Gibede jotelo e sectors mopogore opogore pacho kae kalore ni nitiere moko kuom migepe kata nitiere kuonde moko mag tije ma seche moko kwedo jogo manitiere kod ng'ol e pacho kae gino ma ok ni kare mane momiyo kinyi makawuono nyakwara Mugia Juang abo bedo kod welo ariyo e studio marwa e kaunti ma Nairobi kae mar mondo mi wago ane mbaka ni jogo manitiere kod ng'ol ere kaka inyalo rit ratiro margi e yo makare to kaka pile wajawacho ni ng'ol ok yombi kalore ni nitiere jogo ma inyuolo kod ng'ol to nitiere jogo ma ng'ol yudogi e wi dongo kata kamano osetimore ere kaka onego bed ni gidhi mbele dago ngimagi e yo makare maonge akweda moro amora to kendo mar mondo mi gichop lek margi e yo makare. Nyakwara Mugia Juang agi e thuolo ni antiere mana kod wenda achiel e studio marwa e kaunti ma Nairobi ka antiere kod Kennedy Okongo. Kennedy Okongo en jata chenro mar Riziki Sauce. Oyawre Kennedy ichiew nade okinyi makawuono kendo machiegni twak. Erokamano oyawre amor kuom murwakago e studio ka. Nyinga en kaka isewacho Kennedy Okongo Odhiambo. An jasakwa Kadera Wendo constituency kocha. E sani atiyo Nairobi gi riwruok moro ma ok mar piny owacho miluongo ni Riziki Sauce. Riziki Sauce ni from the word Riziki livelihood gi dho ngere yudo yuto. Koro Riziki Sauce ni en riwruok manochuogi kane waneno kit chandruok ma jomong'ol kale ka gimanyo yore gi mag yuto. Nitiere akwede, nitiere koso bedo gadieri kodgi ni ginyalo tiyo. Wawegi bende joma nochako Riziki ni wan kod ng'ol. Koro tembego ne wakale. Mae manokelonwa paro mar chako Riziki Sauce ni. Iwacho kanyo makare ahinya Kennedy to mana kinyalo leronwa e yo makare e yo moro matin kende in kaka Kennedy mar mondo mi ni chaka riwruok mari mano mar Riziki Sauce mar neno kaka unyalo jiwo jogo mantiere kod ng'ol ahinya to yorno mar yuto kinyalo mana nyiso ni in to ng'ol mari en mane to ng'ol makamano en gino mano nyuli godo kose en gino mano yudi e wi dongo kalore ni wawacho ni ng'ol ok yombi onyalo yudo ng'ato kamoro amora saa. Erokamano ng'ol man go en gi dho ngere iluongo ni physical disability, yani en ng'ol mar fuondi. An nonyuola ka an ng'ama ngima man gi chia kabisa kaluwore gi paka migona weight maber to ei dongo ka tuo mar polio nodhi odonjo. Inyisa ni ka ne an higa mar 7 ka polio nodhi odonjo. Polo ni nodonjo ma ong'olo tiendena 2 te to koracham nong'ol molor korachwich. Koro noketa ni koro anyalo mana wuotho gi ludhe masirorago to kanyal wuotho maonge ludhego. To ne ok onyuola gi ng'olno. Ng'olno obiro e kor ngima. Bang'e notem kithiedha to noyudo ka koro ng'ol osedonjo. Ng'ol kosedonjo to koro ok inyal duoko chien. Koro inyal timni mana gimiluongo ni rehabilitation. Chon nalak gi chonga. To koro rehabilitation ni emomiyo koro achako chungo. Koro anyalo wuotho gi chumbegi. Ng'ol opogore. Nitie ng'ama be koro ng'ol ma koro chumbego be ok onyal wuothogo. En koro gimidhiro cha miluongo ni wheelchair cha ema koro nyalo wuothogo. Nitie bende mong'ol ma kata ok nyal wuoyo. Mago duto nitie. Nitie ma ok nyal neno. Koro ng'ol gunde thoth. To kaka isewache ok yombe to bende kidak e ngima kae e higni mogwarore nyaka ibed gi ng'ol moro. Nikech kata kichopo higa 80 gini kadhi mbele iyudo ka koro functionalities ni moko dok chien. Ji mang'eny masani nigi gimiluongo ni arthritis. Arthritis ni en gima chuogore. Iyudo ka koro kata stairs ma koro waruodho kani otamo ng'ato. Chonge koro ok nyal. Mano ng'ol osedonja. Koro gimomiyo mano important en ka koro ji loso programs, ji pango weche jomong'ol. Kik pang gi ka gimipango ne ng'ato. Pang ka gimipango ni in iwuon. Nikech ikia ni seche mage ma ng'ol ni nyalo biro. Wan gi ng'ol ma sani osieko. Kech polio ni ting'e ni en noseked kode morumo.
oonge sani. Nose kick polio out of Kenya. Ne wakike out kabisa. Masani ka neno joma jawuotho ka timo chanjo ka. To an aja tugo kodgi ang'iso gi to ndalo to ne un kanye. Masani e ka. Ni maru bende ne nyalo geng' kapo ni diyudo polio. Yes, de koro wabe watating'o gina wuotho e dhoudi jomoko. Ndalo wane uonge. To sani sirikal osetiyo matek. Polio no e gima gitimo successfully. Magikedogo. Omiyo ng'ol manitie sani yudo ka koro either an accident nitie mosieko ka sani ma kura neno ka ng'eny. Gi dho ngere giluongo ni cerebral palsy. Mine nyuol nyithindo manigi cerebral palsy. Sana sana obiro ka koro mine obedo gi prolonged labor. Ka muochni odhi okai gaming'a. To sami nyuol cha nyathini okale tembe. Gimoro nitie ma koro damage brain mare. Mae madhi kelo condition ma cerebral palsy. Sani aneno ko ng'eny sana. To cerebral palsy ni en emorache koro zaidi kaka nene. Nikech ma koro nyathi ma nyaka ibi ng'i atinne nyaka ng'ongoni. Okonyal timo gimoro amora. Toka ng'adi matin Kennedy odiochieng' ma kawuono ka watwak thuon wach mar en thira kweda mar joma negi ma ong'ol. Kaluwore ni wang'e ni joma ni ong'ol nitiere kaka nyalo bedo ni nitiere jomoko ma pod kwedo gi sana. Adwa mar mondo mi igonwa mana sigana mari matin. Kennedy nyisa ni ng'ol mari ne ochako ikinde mane in jahigni 7 matine ni kaluwore kod sigana mane igoni ne wach ni nonyuoli mana ka nyathi ma tek kendo ni donga maber. Hawi marach kochopo higni 7 kanyo ema tuo mar polio gowi to kuom hawi marach ibedo kod ng'ol e kinde mane dongo be nitiere akweda moro mane ikale to ere kaka ni deal kod gi to jonyuol magi nokawe yo machalo nade kalore ni kaka janyuol ong'e ni nonyuolo nyathi makare nyathi kochopo higni 7 to koro kuom hawi marach ng'ol oyude akwede to nyaka bedi to ei dalawa to jonyuol na ne ok aneno ka omiya akwede to akwede to dhi obiro koro kaka isomo kaka weche dhi mbele. Gima nyalo timore ni kane adhi skul chako na dhi skul nobiro nikech wendo manobiro bayo dalawa. Kobiro limo osiep ne moro ma en owadwa iluongo ni Nelson Ojejo. Koro wendo ni kobiro to yuda dala to alak okadhi skul to wendo ni penjo to nyathini dak dhi skul to aneno ka ike oromo mar dhi skul to jonyuol na wacho ni skul ni mabor kech an anyalo mana lak jomoko to ne osechako skul dhi koro ika gi ne nyalo bedo ni idwa kalo kech seche go jonyuol na ne neno ni gin koro gi protector skul ni mabor koro kidhi e skul koro kadhi e skul ipachi ne gineno ni mano en protection to siep kazinda ni mane Nelson ni ne kazinda en nen gi yuore moro ma japuonj special needs teacher japuonj mosomo puonjo joma ong'ol Kisumu to ng'ise ni nitie skul ma nyithindo owinjo bed ni dhiye to kae ma ochiwo link kaka anyalo donjo e skul no tie itera gimiluongo na assessment Kisumu tiyudo ka an ng'ama oromo donjo e skul cha te kaka skunda nochakore koro ne ok yot nikech dala ne dhier nitie omenda ne chendo to hawi maber na dhi ayudo joma iluongo ni sponsors to sponsors gi ne odhi mokonya mopuonja machopo nyaka kuma antiere ni bang'e no kane sponsors ong'ado kargi to nitie owadwa maduong' Nelson achiel ni odonje mokonya mochudo na matieko ma koro achako donje e yore mag manyo tije koro kar tich ka kae mashida koro chako nenore koro malong'o to kata kapok tich ochopo nitie incident moro manyalo wacho mano ng'iso akwede kane wan e high school anatimo form 4 2001 to ne wan gi subject moro ni business studies but nopoge didek commerce accounting to gi economics natimo commerce japuonj mar commerce ni
ka koro gik sama wachiegni timo penj KCSE wadong' gi ndalo 2 syllabus ne wasetieko gima ne wasetimo ochiwo assignment moro 2 days to e class onge ng'ama notimo that assignment ji nong'eyo ni gini wang'eye non be wang'e ni ok bi none we only have 2 days to exam so tulipuuza tu waweya kamano japuonj ni obiro the next day cheko gini owuotho desk by desk oyudo ka ji ok otimo to kogik kara mambe ok atimo ni to kona ni to kata in ok itimo gini in ibiro dhi twang'o wuoche oko kucho joka to ok owacho ni gimoro amora nong'isi kamano kalure kod kit ng'ol manitiere mano e gima naduogo ayudo kanyo koro naneno ka statement no was not necessary, it was not warranted. Ne ok en gima ochuno ni nyaka owachi nikech ne wang'eny ei class manigi ji 50 gi wiye to ng'at achiel ni emi ng'iso to joka be ok otimo mano nong'iso ni ji okawo jomong'ol nade nitie ma gik monego bed ni gitimo koro e kes na gineno ka ji mang'eny bedo piny twang'o wuoche koro kanye kama onego bed ni abiro dhiye koro kambe ok atim gini mano e idara mara mano gima naneno ko ochwanya koro ka watieko e skul wachako manyo tich samoro ing'e ni sami oro kwayo mar tich ji ok ong'eyi nikech picha ni ok odhi kamoro ichwalo mana CV mari kachiel kod cover letter gik manyiso ni somo gigi mage gik michwalo kucho koro samoro teko otese gi miyo iluongi e interview to kidonjo ni ineno maka gima ji obwok ni kare in emi ibiro ka tipenjori to kare udwa ni ng'amo bi dongu luonga nikech otese ma osetelo koro chala ni emomiyo wabedo gi paro moro ni kare nitie ubaguzi moro ka to wan kane wasefaulu to wakoni to kare ji mang'eny pitria challenges jomong'ol modhi e skul gi onego bed ni wabedo gi riwruok moro mawatimo hamasisho ne society ni jogi ka otese gi seneno kachal kama tem miye thuolo tiparo nang'o momiyo riwruoge moko kata kembe moko temo kwedo jomong'ol kalure kod kit ng'ol ma intiere godo kata bedo ni otese te intiere godo makare onyiso lony ma intiere godo nyiso kit sombe kendo seche moko ka king'iyo kata to entiere kod lony adiera to mana kaka iwacho ni kisedonjo kama itime interview kacha to koneni ka intiere kod ng'ol to ji buok ma kama biro nang'o ji okawo jomong'ol kaka joma chalo nade to ere kaka inyalo tiek wach ma kama ing'e ni Kenya kata e Afrika ng'ol samoro itudo gi gik mopogore kata jiwuok gi ni samoro iwacho nitie ng'at ma samoro kodwa associate gi ng'amo ng'ol no koneno ni ng'ol ni wat nobiro ni gimoro kata maybe jodala gi notimo richo moro kata samoro juok moro ne nitie kata samoro nitie makosa moro manotimore koro yudo ka ng'ato odwa mani kanyo obed go mabor ng'ol ng'ato duog neno kopogore mana ka koro donje e ode to nitie kata jonyuol moko ma be pando nyithindgi mong'ol ok gimor godo to mano nyathine en koro seche gima chande mogik ni to ji go wuoyo kuom manade oko kucho gi nyathinani to en emiyo ok ojiedhre oko gi nyathine ni ma nyathina en be koro mbaka joka kata kanisa ok odwa ni nyathino dhi ibiro wachi penje ni to inyuolo gini nang'o iyudo ka koro stigma stereotyping be nitie models waluongi mo ni era of gods ma ji paro ni ng'ol ni obiro nikech mana gik moko nono koro ma keto paro moro e pacho ganda sana ing'e ni ji te ok informed moromo iyudo ka pacho ganda koro gik moko dhi odonje ni ng'ol en maka isewinjo kata chuo moko we nyithindgi ni gini onge e dalawa ma onge familia maro ni ng'ama miyo emobiro kendo mine ma struggle sana gi weche no kata kinyuolo albino joma nigi rangi gi iyudo ka chuo mang'eny ringo
tochako nyombo. Adwa ni mak paro nonge kanyo kalore ni Maureen Sharon mano janyuol manigi nyathi ma ong'ol kata Neurokids Warrior Organization Caregivers owuok e riwruok ma kamano oseriwore kodwa e studio kinyi ma kawuono. Yawre Maureen kendo machiegni network ichio nade? Machiegni network kinyi ma kawuono watwako tudore kod Thira Kweda mar joma ong'ol. In kaka janyuol mantiere kod nyathi mantiere kod ng'ol odiochieng' manyoro neno odiochieng' mano mar rito ratiro mar jogo mantiere kod ng'ol. Ere kaka mano jiwi kaka janyuol mantiere kod nyathi manigi ng'ol to nyathi nino nyaka ni fweny ne ntiere kod ng'ol. Ere kaka isekonye mar mondo mi en owuon kik okale akweda kendo ne obede ngima kata onen mana kaka nyithindo mamoko. Odiochieng' manyoro ne ber ahinya. To an kaka janyuol asebedo ka wawacho ga ni early intervention kuom nyithindo ma are moseng'eyo wach ng'ol mosechako dhi skul nech kanye ma kweda chakrego. Koro wantiere ga gi mentorship ma wachako go gi kanyo kuom nyithindo ma osebedo ka dhi skul. Koro watiego gi ga ahinya. Momiyo kata seche moko iyudo kata ka ng'ato ng'ise gima kamano wang'iso gi ga ni mano kadho donjo gi ku to kadho gi ku to kiketo no donj gi ku to dong gi ku ibro miyo jachien teko. Koro ing'e ni nyathi kosenjo ni ibro miyo jachien teko miye owacho ni ai an ng'aneno ya nyaka ma to nang'ise ni ata isijali ineno. Koro weche ma kamago tek ga ahinya especially akweda ka kuom jok ming'eyo en ga akweda marach ahinya. To mana ka nyalo ng'adi matin Maureen ang'e ni joneno mago nyalo bedo ni koka neni moko kuom gi nyalo bedo ni neni odiochieng' ma kawuono kuom mathuolo mokwongo to ng'ato nyalo penjo ni to Joyce mang'iso ni janyuol ni nitiere kod nyathi manigi ng'ol kintiere thuolo kinyalo mana ng'iso ni nyathini entiere kod ng'ol mane to nyaka sani oja higni adi to ere okenge misegoyo mar mondo mi ine ni nyathini no kata bedo ni en kod ng'ol in kaka janyuol ok iwinjo akweda moro amora to en bende ok owinjo ni nitiere kaka ikwede kod anyuola kata kod jogo ma ong'eyo machiegni kod. Okay, nyathina nigi tuo miluongo ni spina bifida. Koro spina bifida ni en gi higni 11 sani. To asebedo katiegra kode. Niwach ing'e ni stigma chako kuom wa jonyuol kasto koka dhi kuom nyithindwa. Koro asebedo ka riwra gi groups mang'eny mondo miyo kan gi penjo moro amora mathaga kata mathago chunya ma daka share gi jok moko maonge gi nyithindo mong'ol. Koro asebedo kabedo kodgi wariwre to wawuoye to bedo na mayot niwach kata kaka wawach ni nyoro no celebrate cha. Ing'e ni seche mineno ka jok madongo manigi ng'ol ma nyathini nigo cha kodongo to iwinjo maber ahinya ka luwore gi jok moko ka wacho ni nyathini ni dhi tho kochopo higni ma kamae akia ni ang'o ma dhi timre kochopo higni ma kamae. Koro ing'e ni kiromo kod joma dongo manigi disability ng'ol no to kiromo kodgi tineno mana ni weche ber mbele kae nachiyudo ka gitugo nyaka sports. Koro wacho ni maracha be gombo ga sports atim nang'o. Koro miyo gijiwowa seche ma wan kodgi kamae gijiwowa ahinya gijiwowa kabisa waneno jiwruok moro. Koro miyo wan be miyowa mijing'o wachako wajiwo jonyuol mabiro manyien. Waneno kaka wajiwo gi mondo miyo kik gibed ga akwedano ahinya niwach akwedano osebedo kuom higni mang'eny to mondo miyo yud ng'amiyo mawuoyo kuom akwedano ahinya onge ng'amiyo madwa wuoyo e akwedano niwach giluor kaluwore gi kaka mibi madhilo oseng'isi ni koro nyathi mong'ol to in kaka Maureen bende akweda ma kamago ni kale tok kanisenyuolo nyathi manitiere kamano nikech adiera mana kaka iwinjo kaka Kennedy owacho ni seche moko kisenyuol to mana kaka iwacho ni seche moko kata mother in law kata joka yuochi nyalo ng'isi ni ainti nyuolo nyathi ma kamano nang'o gini onge familia marwa seche moko kata wuon par mari midak godo nyalo ng'isi ni gini onge rembo iya kode kanyo nyalo kata wacho ni seche moko ibayo oko ikelo ni nyathi ma ok mari akweda ma kamago bende ni kale to ere kaka ni overcome. Akweda ma kamano nakadhe koka nyathina ne nigi ndalo achiel to agon nega mama erokamano kata ka notho kamano tagone erokamano niwach kana kadhe akwedano ene mano bedo number 1 kuom jiwa ni nyathina kata ka tek marom nade nyathi biro bedo maber. Koro an akwedano nakadhe to koro kaka mama ne temo jiwa gi jok mane chiegni koda nomiyo akadhe maber.
koro chunya gi pacha paro ga ni koro mon ma koro koka chako ni kade maber matiende ni moko gin was kose no ang'isi ni maber bere matiende ni ido support from mamau osiepe gi moko go osiepe mamau koro ing'e ni jogi okwe kamano to nitie jonyuol mwayudo nyaka chuori ok dwa wuoyo kodi kobiro to gocho ni nyathino nie sitting room kanyo adonjo ng'eni maning'isi ni gol msiki tere ot mon kadho through emotional torture yes in gi dichwe ot lakini ikadho through emotional torture nach inyuolo nyathi machal kamano to ok odwa to ok en heroni ok en herone ng'eni gigi ok wa apply ga mano gima ji onego nong'e onge ng'ama ok dwa gima ber kila ng'ato dwaro gima ber koro akweda ni orach sana miyo ga chunya seche moko winjo matek kwanza kiyudo miyo ma koka dwa chako wuodhni miyo ga udok chien di mia koro chuni ni nyaka ilos kode maber ilero kanyo makare ahinya kendo ero kamano ahinya kuom bedo jachir mar mondo mi ilera wuoth misebedo godo kata misebedo kiwuothe nyaka gi sani kod nyathini mantiere kod ng'ol kata kamano wang'e ni thuon wacha mano mar higani mano mar odiochienga mano hingo odiochieng rango ratiro mar ji manigi ng'ol kendo rango kenge ma osego e bero ngimagi en amplifying the leadership of persons with disability for an inclusive and sustainable future. Kennedy kachako kodi mano tiende nang'o mano thuon wach makamano makoro noket mar higani e kinde makoro piny ngimane hingo odiochieng rito ratiro kata rango ratiro mar jogo manigi ng'ol. E yo machiek gino tiende niya jomong'ol onego bed ni imiyo duol to kosemigi duol to duol gino iketo tiyo mondo chenro duto te madhi mbele obed ni ipango gi weche gi eigi. They need to have a voice. Kagisebedo gi voice giwacho wechegi kagisewacho to mikakati te mag program mag maendeleo obed sirikal obed ang'o wachgi oketi ei mikakatigo mane tie gino e yo machiek. Koro kogik sama koro wa celebrate odiochieng kaka manyoro to waparo ne jopiny nikech en odiochieng ma UN oketo aside Umoja wa Mataifa piny mngima waparo ne jopiny ni jomong'ol nitie tatua mane musegoyo to duol ma wawacho ni umigi ni ere gimomiyo pok omigi to bende inyal migi. Mano yo machiek e gima ne timore nyoro e tie thim miwinjono. Telo mawawuoye ni ok en telo ni president kata ng'o. Telo en at any level miyude. Sani kata kaka wan kani itelo nwaka iluongo waka wawach mano telo ng'among'ol nyalo bede telo no. Ka adonjo ka anwang'o ng'ati gate mano jatend gate kendo cheko nyinga ka be nitie kanyo aromo kalo mano telo kanyo. Koro telo en whatever level ma ng'ato nitie mane telo mwawuoye ni ng'among'ol ni onego bed ni imiyo teko kobere lendo ko express interest nodwaro tij lendo kokalo gotesego beyo imiye tij lendo kobere goro imiye tijno kobere e siasa iyiere maonge upingamizi kiwacho ni un jomong'ol gi onego bed mana nominated. To kawang'iye pacho kae bende jomong'ol osebed ka imiyo duol makamano ahinya to kata kopogore kod odiochieng ma koro ihingo rito ratiro kata rango ratiro mar joma ong'ol bende osebed ka imiyo jomong'ol duol madwarore ahinya to kata e telo e sectors mopogore opogore pacho kae. Ji mang'eny biro wacho ni imiyogi to abro wacho ni ok migi moromo nikech ji biro wacho ni tinde dong uneno kata un nominated e parliament. Mano ok e gima idwaro. Idwaro ng'ango ma idwaro? Idwaro niya ng'among'ol no be kochung' to yudo ombulu kuom wananchi. Ji oseteg pachgi makoro wach ng'ol ok ng'i ing'iyo dhano. Joluo wacho ni wiche dhano. Ka wiyi no ber to nego bed ni imiyi nyalo mar donjo e migawo mora mora manyalore. Sani ibro yudo ka onge ng'among'ol manosebedo kata minister e Kenya ka. Nang'o? Waromo.
kata anyatayo migao kata wizara ya fedha to koro nitie kaka moro nosebedo permanent secretary matinde giluongo ni principal secretary no Joseph Tamukobe tiyudo ka notere man agenda kiaweche agenda iwinjo tena ni pod ing'iye ni tek mondo iwinj ka en Minister of Defense migao moro kata mar omenda no kata infrastructure gik makamago pod tie kaka ing'iyogi. Wadwaro ni wadhi ma ogik samoro makoro ing'iyo ng'ato ni ma dhano manigi wich to nego bed ni timo gini kata gi ng'ol ma en godo. Nitie jok ma ok nen to riek mala kwanza jok ma ok nen go riek mang'eny kech gin pachgi makoro ni alert ong'e ni ok onen koro wiye ma nyaka bed alert kidwa nobika ibro miye instructions dichiel omako nikech en kin nomak gino iwinjo en pay attention to detail ng'ama momo eto kendo koro en ober in following instructions king'ise ni 10 nikech ok obi yudo thuolo mar kweri gimoro koro order michiwo no en ng'ama kata ki ndiko tich kata en moketo ler ma e studio kani en ing'eni kata samoro distractions munche en ok winjo mano en mibro yudo ka otimo gini gi ustadi mamalo kabisa iwinjo magi gik ma ji onengo ng'i to neno ni there is value in these people to kogik ni koro ing'iyo nitie kata chik moro ma wacho ni kata nafas mag tije 5% onego bed ni yudore. Court nowacho ni en progressive. To ka en progressive kaka iwinji wacho tiani ok inyal yudo 5% dichiel ni pop. To nitie ng'ato ma nyaka chiki ni ne chak bedo 2003 nosendiko ng'ato achiel. One 2024 owacho ni no, court nowacho ni en progressive. Ere progress koro kanyo. Koro magi gik ma king'iyo kidoyo malong'o tiyudo ni ji pok omako wach ni malong'o. To nomination ni ok onego bed ni wachopo e level ma koro wawacho ni this number of seats ni obed reserved for these people. We should be competing. Onego bed ni wapiem ka joma romre kopo ni society ose internalize challenges gi maber morwako gi. Onego bed ni ji piem ka joma romre ma discussion mar ng'ol ni ok onego bed ni wabede. Makata ka weche odhi maber to chiemo yudo maka gima ne wa celebrate nyoro no ogole e kalenda mar piny mangima nikech ji koro se rwako gini makoro onge need mar highlighting anything. Kapok wadhi yueyo ma mokwongo okinyi ma kawuono Morini bende dagom mar mondo mi jiwa ne pach kotudore kod thuon wacha mano ma higani mano mar odiochienga mar rango ratiro mar joma nigi ng'ol. Mana kaka Ken wache ing'eni kata wan be jok marito nyithindo kaka warito nyithindo kata wan be okomiwa nafas no na chiyudo ni an seche te kawuono nyathi ochiew maber an tich kiny ochiew marach onge tich koro yudo ka ichunga e tich nach giparo ni nitie tugo matugo to aseng'isogi nyaka ni nyathina nigi ng'ol machal kama. Koro nitie chieng' moro mwanyalo chiew maber wik achiel wan mana maber lakini nitie wik ma kawuono an tich kawuono onge. Koro yudo ni jonyuol mang'eny wito tijgi newach tero nyithindo osiptal. To king'iyo maber ibro rito tich koso ibro rito nyathi. Koro mane penjo mwadonga go e pachwa. Wanot tamwa kaka watim nach anot kawuono an tich kiny an osiptal an kanye. Koro miyo wan kaka jonyuol gi jok ma nigi ng'ol wawinjo matek ahinya kochopo kar kama idwa ni ndikwa tich. Nachiyudo ni kawuono wan maber kiny wachiwo kwa jony kata wachiachiwa ka maybe nyathino bedo gi conversion the whole night. Koro tami ni atim nang'o en tich ten nyathi. Yes idwaro gigi te lakini gima nyathi duong' molo gimoro amora. Koro kar tich ka to sirikal odwa bagwa matin. Ang'o ma sirikal kabero nego bed ni timi nikech adira kaka janyuol mana kaka iwinjo kaka Kennedy bende owacho mana kaka inang'e ni kata riwruok maru mano mar caregivers oyudo ni joma mine mathoth moloyo joma chuo matinde ni in ng'ama miyo seche moko ka koro in kata ng'ama miyo ma en single mother nego bed ni manyo ne nyathini ni to in iwuon nego bed ni rito nyathini ni seche moko ionge kata uwezo mar ndiko jatich
manyalo rito ni nyathi e kinde ma idhi e tich. Ang'o ma sirikal onego tim ane mar mondo mi ratiro mar jogo marito nyithindo mantiere kod ng'ol bende ong'e ane yo makare ahinya to e sekta mar tich. Mana sewacho ni kawuono ne tich kinyi onge, king'iyo maber seche moko nyathini ne tuo. Employer to seche moko kia en owe mani seche moko ikoso mabire tich kaluwore kod hero mare. Okay, nitie gimoro manwasechako. To be Fasaris nowachoga ni dhi neno ka dhi timo nwawinjire ni kopo ni mine mang'eny manigi nyithindo mong'ol nitie town. Koro nitie ot manowacho en owuon, en manosingo en owuon ni odno obro timre nade, obro loso like a center, a daycare ma inyalo biro tiwe nyathini tiduogo tikawe tidhi kode ot. To pok waneno kotimo mano, nech mago gik mane nitiere manifesto mare. To nwafano nyalo time, lakini kaka wan jonyuol be, wasechako wacho ni wanyalo timo ang'o mondo miyo jonyuolwa moko go be dhi tich. Nech gigomba inya, adiera gigomba inya dhi tich. Nech giol gi miya no ing'e ni seche moko rach ga inya. Miya nyalo mi idwago ne ng'ato sim mana mose lakini nong'e ni miya. Idwa kwecho. Waning'e no lokwaga jokwecho. Koneni simbi to seche moko poko dwa kwecho to rach, onge gima rach ka ng'ato oloki jakwecho. Koro miyo wasechako bedo gi ratiro mar wuo gi sirikal ka ginyalo miwa a center mwanyalo keto rehabilitation center ma nyithindo monyalo kelo nyithindgi to giketo kanyo to gi jok marito gi nurses nitie sani nurses matimo care giving. Koro girito nwa nyithindo kanyo to gidhi tich to koro mogo dhiambo tibiri kao nyathini tidhi go ot. Ineno mano dhi bedo maber ahinya, miya ni dhi rumo maber bere. To nono kamano jonyuolwa pod dhi hinyore. To mani dala be no ajiwogi, ang'eni dala seche moko otek, lakini no ajiwogi mondo miyo gibed abeda gi chirno. Koro gine monego ni ging'iso ni yawa joka ma wan no aneno kama na ting'eni koro wan wago pach jo Nairobi. Koro jo dala wakia ni paro nang'o. Nach gin wacho ni gin gidhi puodho. Koro onego ni ging'iso ni an ka dhi puodho to daher mondo miyo ayud kata gima nach wheelchair ok de donje puodho, wheelchair mar nyathi. Daher kata mondo miyo ayud kata suka moro ma ka tuwe koni to koro akete to oswing tu tanene kako tugo. Ineno magi gik mana separoga kuom jok mani dala, kika par Nairobi kende. Aya dono mag paro no gi kanyo wakao yoyo mokwongo e twak mar weche no mar mbako romo kinyi makawuono nyakwara mogi ajwang' waduogo bang' yoyo madundo kik idhi mabor. I'm pursuing my bachelor in pastoral studies. Nilikuwa nimepata Sunday message next Monday tunarudi shule classes kufunga second year third semester, na sikuwa na pesa. Nilipoangalia runinga kitu ikatrigger tu my interest. Unatafuta pesa na pesa ndio hii. Nikasema no, let me try, and that was my luck. Shikilia cheki yako pia. Confirm the amount here, Mr. Joseph. Nilimulika kitambo sana. Ramogi. Regulation okodi through gimiluongo ni public participation. Be ikori mar donjo matut e weche madongo e Uganda wa. Mibadhi ma wuok e NTSA ng'eny seriously. I have to say this. Wanono weche siasa kod weche mamulongi ma jopiny. Sama gigo nyaka japur. Nikech japur ni obro puro kande ni otere kande. Buch jopiny en kama wamiyo pek paro kachiel kod nonro ma intiere godo. Wan gi chike mabeyo matayo gigi waduto te. Ok diango wachnya every time ka ng'ato dwaro to waloko chike. Nyinga Trevor Ombija jandingo panga jo Nyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa. Wanere kendo. Tich adek ka tich adek, sa adek otieno, mana Ramogi TV. Thank you for calling me. I appreciate that you're calling. I'll pick your call shortly. In case I don't pick your call, I'll reach out as soon as I can. Dial *811 *496#
to get Thank You for Calling Me as your Skiza tune. This Christmas, Mama Soko Basket is making your holiday shopping easy, healthy, and super affordable with fresh veggies you love. And the best part, you get to select the items that you want in your basket. Onions 1 kg at only 59 shillings, Skuma Wiki at just 20 shillings, spinach at just 20 shillings. But that's not all. There are other amazing baskets on offer this Christmas, like Mama Mpenzi basket for all your festive essentials, Sherehe basket to get the party started, daily basket for all your daily lunch offers. Dial *487*5# and select your items and buy straight from your phone. You'll get a code sent to your phone, then pick up your fresh goodies from any Quickmart supermarket near you. Super easy, fast, and so convenient. Machiegni kendo nyakwara Mogi Ajwang' mar mondo mi wadhi mbele kod twak marwa e chenro mar mbaka oromo kinyi ma kawuono. Med chwalonwa ote magi kokalo yore waduto te mag tudruok okinyi ma kawuono koriwo nyaka namba mar ote machuok 236000. Abobedo kasomogi e kinde mwadhi mbele kod twak marwa okinyi ma kawuono. Kapo ni kitudri kodwa gi sani, antiere kod Wela Riyo, Kennedy Okongo, jata chenro mar Riziki Sos, kachiel kod Maureen Sharon, mano janyuol manigi nyathi ma ong'ola. To kendo entiere riwruok mano mar Neuro Kids Warriors Organization. Entiere kanyo kaka caregiver kata jarit nyathi manigi ng'ol e pacho kae. Nyakwara Mogi Ajwang' ka wadhi mbele kod twak marwa, Kennedy, e kinde mane wadhi mbele kod twak marwa okinyi ma kawuono, wasebedo ko waloso kotudore kod kata isenyisowa kotudore kod akweda ma joma nitiere kod ng'ol kala inyenya to ka gidhi kata manyo tije e sectors mopogore opogore. Mang'eyo ni mane gino ma idhil godo hie kaka ikonyo jogo mantiere kod ng'ol mar mondo mi e kinde ma ng'ato dhi mar mondo mi ondike tich tadire entiere kod papers mage, ochwalo papers kacha kiko kale akweda kata ire kaka ijiwo gi mar mondo mi giyud tich e yo makare mar mondo mi ng'ato kik bed mana kod paro more wiye mana ka japuonj ni onyisi ni ini bo bedo kitwango kata wuoche kata ng'ato kik nyisi ni kata koneni to seche moko paro ni ibiro kwecho kaluwore kod ng'ol ma intiere godo. Watimo mano e yore mopogore opogore. Achiel kuomgi target jogo mong'ol, moro target jogo monego bed ni chiwo tijegi, moro be target jogo maloso chike. Ng'at mong'ol mokwongo wadwa ni ibedo gi gigo ming'eyo minyadhigo ir ng'ato ni an asomo gini, anyalo timo gini, thuolo emotama. Wang'i ka be in gi giming'eyo minyal dhigo duongo dhod ng'ato mondo mi nafas mar timo gino. To koro nitie kaka inyalo dhi skul, idhi nyaka university mitieko, but nitie gik miluongo ni soft skills. Gin very important. Ere kaka inyalo miyo ng'ato hero bedo kodi e yo machiek. E otese to beyo, ere se gine. To in kata kibiro ka nitiyo, ere kaka i carry out yourself. Ere kaka i show professionalism. Soft skills gi, mago wapuonjo. Soft skills go gin kaka mage? Soft skill en kata kaka inyalo wuoye interview. Soft skill en kata kaka iuso nengoni to ok ius ng'olni. Tie jok moko madwa nous mana ng'olgi. Mondo seche moko nene oromo. Ng'amo dich gi ng'olni onge. Ng'ato dich gi nengone kaka dhano. Wapuonjogi. Nikech society bo oseketo gima koro gimbe samoro moko dwa nokaw advantage. Koro wakwedo mano. Koro kibiro kama riziki nitiere, tia kotiegi malong'o. Oyuma ok wadwar. Nafase manitiere, wang'isi ni nafas nitie ka, to wadwaro ni kisedonjo ka tibedo nwa jambetre, mondo jomokawigi bedo gi siso mar kawo jomamoko kendo, ka giseneno example maber ma iketo kacha. Joma provide tijegi, kembe, sirikal, jogi bende wapuonjo. Nikech nitie jok ma biro wachonwa niya, an adwa ndiko ng'ato, to
aonge gi lony ng'eyo ni to ng'ani ere kaka dwa kete e kambi na kama obed comfortable. Nitie gik miluongo ni reasonable accommodation. Nyora winjo kipenja ni to an gi kit ng'ol mane. Idwa ng'eyo ka bende abiro biro machop ka. Koro penjo maber nikech miyo koro an bende ang'eyo ni kanyo chal nade. Mindset mora bedo go ni kacha okona ni chal kama. Koro ing'eni adjust e denda. In owuon bende aseng'isi ni abiro. Koro in gadieri. Wacho bi ng'eyo isewacho na koro okabi ka koka chako buok ni ang'o momiyo ka chal kama. Iwacho chon. Koro gigo bende nitie kembe moko moseng'eyo ni gichal kamano to gidwa ni gilosi. Koro gibiro gipenjowa ni ere kaka dang' walosi mondo wakaw jogi. Koro kanyo bende wadonje kaka experts wapuonjo kembego. Giwacho samoro ni mani gimoremnwa mondo wabende wakaw ng'ama ong'ol wami tich. Koro kanyo wadonje wang'isi ni gima kama inyalo loso kama. Nitie ng'ama muofu. Nitie ng'at mawe ni muofu ni ok nyal tiyo. Obiro tiyo gi kompyuta nade. Obiro timo kiang'o nade. Muofu nigi tiyo gi kompyuta nyowuoyo. Teknik kompyuta no iketo ne softwares makonye tich. Koro kata sami type gimoro cha. Ini nene sami type. Eto gicha voice gicha. Ong'eni this is what I've typed. Mago ng'iso ni jogi nyalo tiyo kamora mora. Koro kaka Riziki Source wan gi engagement, wan gi gik ma watimo gi employers, jodik tije, wan gi gik matimo gi sirikal, wan bende gik ma watimo gi jok mong'ol giwegi. Wadwaro ni ng'ato ka ng'ato wamiyo gimoromo kode. Ng'ama ong'ol ni wakete wa package obed ng'ama marketable. Jatich ni ng'ama chiwo tich ni be wakete mondo obed gi nyalo mar neno ni ng'ani onego mi nafas. Sirikal bi wawuoyogo ni to chike museketogi gidwaro enforcement. Uwe force gi to what level? Ka aneno ka gap nitiere, losura ne gigi. Koro e kaka watiyo gi jogi. Wan gi database mag jomong'ol mosomo. Waran that database. Wan kata gi lony manyasani. Wan gi app moro magitiyo go, Riziki Source app, to register in that database. Wan gi website mambe ginyalo tiyo go to register. E kinde ka kinde bende wawuok oko wadhi e field, watiyo gi officers mag social department, National Council of Public Department, wa mobilize jomong'ol gi, waketo gi e database, wa profile gi. Kasto nitie kembe moseng'eyo ni Riziki Source nitie. To nitie kembe bende manigi gimiluongo ni diversity day policy. Diversity, equity and inclusion policy. Kembe gi biro ir Riziki Source ni miwa jok ma osomo gik makama to gitimo negi interviews. Mane tich mwatiyo kaka riwruok mar Riziki Source. Iwacho kanyo ni e kinde mathoth kapok adhi kata ir Morini. Iwacho kanyo kinde mathoth ung'iyo gino ma ng'ama nitiere kod ng'ol nitiere godo. Wach ni kit sombe, papers ma nitiere godo. To yudo ni nitiere moko ma seche moko nokobedo johawi mar dhi e skul seche moko onge kata kod papers mora mora. Gin to konyo gi e yo machalo nade mar mondo mi kik gibed jogo ma anyuola kawgi kaka jokwecho kata jogo ma seche moko gin burden ne jogo ma gidak godo. Bende nitiere kaka gin bende ukwedogi, ukonyogi e yo makare. Be jogo e mang'eny ma onge otesego e mang'eny. To bende e Kenya ka sekta mondiko ji mang'eny en informal sector. Formal sector ni okaw maji mathin. Informal sector e gund tich. Jua kali gini go gik makamago. Koro wan gi program miluongo ni Inua Biz. Poko budha ahinya, koro en gigni ariyo. Inua Biz ni wamanyo ng'at mong'ol manigi idea mar biashara kata mosechako biashara. Umanyo gi kanye? E Kenya, wamanyo gi e Kenya. Mzima. Wamanyo gi, ing'eni nyaka ikwong imanji koki narrow down to minyalo tiyo go. Nikech there will never be resources moromo ji te. Koro nyaka ibed gi criteria moro miketo. But menyo to wamenyo e Kenya. Makata sani ka giwinja to gimanywa to wang'iyo ni to ing'a. To iwacho nang'o, wachiko itwa. Mano ok ochuno ni wabiro tiyo kodi. Criteria nitie ma wabiro keto nikech ok wanya tiyo gi ji te at the same time. Nikech resources are always limited.
To Inua Bizni nobiro kaluwore gi ni waneno nitie moko ma ng'eny gi ok biti e ofise. Ng'eny gi onge nyalo no. To moko nigi bright ideas ohala ma ginyalo timo. Koro Inua Bizni bende en gi tiegruok moro. Itiegi on business matters e weche ohala. Kaso nitie pesa moro matin ma wamiyi tichako go ohala. To kopo ni isechako to struggle nikech odwaro injection moro mar capital. Mano be watimo to wakonyi gi pesa no, wa inject that capital. Lakini nyaki meet criteria ma waketo. Nono to ji te Kenya biro biro ni anyalo timo biashara. Criteria nitie ma waketo ma nyaka wanoni ma go ikogno kaso giko ne waketie program tidhi mbele. Wadwa mani wachenjo kata ng'ata achiel. Giko ne chak chenjo ng'at machielo. Waonge capacity mar konyo ji e Kenya mangima. Lakini umanyo to wamanyo gi e Kenya mangima. Kamano. Morin kabiro korka kori wang'eni ng'ato kapok ochopo e kar tich bar mondo mi omany tich kaluwore kod tiegruok ma entiere godo. Adwaro mar mondo mi wang'i ane kit somo ma nyithindo manitiere kod ng'ol kal yudo e pacho kae. Bende piny Kenya kae nitiere osechopo kuma koro nyathi moro amora mantiere kod ng'ol e pacho kae nyalo yudo somo kata tiegruok e yo makare kaka nyathi maonge kod ng'ol. Nikech yudo ni nyithindo moko mana kaka pok ni biro Kennedy ne ng'isa ni en jonyuol ne ok dwa tere skul kalore ne giwacho ni skul ne bor. Ni onge kaka koro seche moko no nyalo lak mochopo e skul kacha. Kwa ng'iyo sekta mar somo e pacho kae bende jogo manitiere kod ng'ol kata nyithindo manitiere kod ng'ol bende gintiere kod nyalo mar yudo quality education mana kaka nyithindo mamoko. Sani gintiere go kaka ne ndalo machon cha. To it's been a fight, it's been a journey. Mabe koro wasechako wacho ni nyaka koro ma ong'ol ahinya kane be ing'eni nwatimo evaluation mayudo ni kata mong'ol ahinya kama koro iloka ka nitie kaka inyalo tim. Iyudo ni gihero thum like ka giwinjo sounds gidwaro ni ging'i ni mano tang'o kata ka gisewinjo ahinya ni macha wer mawer gacha tineno mana kondiko wiye to matine ni gino more mano ratiro ne nyakumiye sombeno mar music ne mowinjo no ineno ahinya sani sirikal otemo wawach gitemo ok gitimo lakini gitemo na sani nitie skunde ma nitiere gi nyithindo go especially nyithindo mek neurodiverse na chingeni mang'ol moro mar obuongo koro mondo mi wayud skunde go te to pod gitek ok ging'eny ahinya. Waneno ka sirikal temo donjo iye maberbere ineno lakini chon cha ne onge kata nitemo ng'iso ji ni gini en kamae onge ng'ama ne nyalo yiego uning'iso wang'isa ni nyithindu pachgi ombachni. Koro watemo kaka jonyuol wang'isogi ni pachgi ok ombachni en mana gimoro ma be kwa puonjo ma jopuonjo bedo tiegruok go miyo jopuonje moko sani dhi into a special school giyudo ka koro ober molo kata nyithindo moko ka to most of TTCs kidhi ahinya yudo ni like for the other one noyudo ni special jok motiwo special ng'eny koro wapenjo gi ni nang'o ni wayudo mana ka nyithindo gimoro wa like ok gin kaka the other normals like nitie gimoro ma gin go ma very special koro dwa her mondo wasom mondo wang'egi ahinya. Kaso yudo be e iye kanyo nitie jonyuol mane nitiere ga e normal school koro gin gidok somo gidwa ng'eyo more about special school koro 150-50 to wagwero kamano maduong' nach mondo mi yud japuonj mapuonj wuodi kata nyari ma kacha madhi e tiegruok moro tek. Kaso sani no ayudo ni nitie nyithindwa moko be ma en koseng'e ndiko nyinge ok donji koro mondo mi wachak ketho sechewa kendo ni ng'ato bet ka sijui kokidhi e grade 1 grade 2 no achako kelo policy moro oketne gi volcanoes like school mar tiegruok mar timo course ni na ok donji en higni 3 kanyo to ok donji kata itimo ang'o ok donji ok onyal mako ok onyal mako mapiyo ok omak ta atimo mos ka ng'ato dhinjo na wache marach ok makre kabisa. Koro nwaneno niya
kar mondo miyo waket nyathi ma nyako ni kata nyathi ma wuoyi ni obed osom kaka jowete gi somo ka. Afadhali omiye nach seche ma ondiko nyinge cha from kindergarten to PP2 do ing'eni seng'e ni ohero timo gima kama. Koro gire mohero timo cha emonego ni tiege maber to dhi go mbele kata wamiye higni moko kendo 2 mondo mi wane kaka entie. Koro gire mineno nohero time since kindergarten nyaka grade 3 ka kodhi e grade 4 tineno ni enyewe kata watem ni watere ok nyalre kanyo ma wadwa ni watiege mondo miyo kata ka wende cha en owuoga ga kanyo ka en werno ema ong'eyo nach mane talent ne kata ka en gwe mpira cha kata ka en timango ong'eya ni mae talent ne watiege. Koro gimo ng'e timo maber ne ma watiege. To nengo mar puonjo nyathi man gi ng'ol inyalo wacho ni chalo nade kipimo kod nyathi ma chiemo konge kod ng'ol kalure ni inyalo kata kin bende kinyalo nyisowa gi experience miseyudo kod wuodi ma intiere godo gi sani. Nengo ni tek. Okoyot kaka ji neno ga kwa nyiero no. Okoyot mano to daka wuondi. Okoyot. Otek nach parenia. Ing'eni kawuoni ntiere niachitie marathon ni normal school lakini an gi nyithinde group mantiere several schools. Koro okoyot niach ma idwa ni nyiew diaper ing'eni diaper achiel full nyaka iwe school kochacha ma ang' noloki ma in goyot kendo aya pok ichulo school fee. Most of our kids ok dhi in a primary in public school nach jo public go atimo mos kuom wacho gine jopuonje ma richo molo kata moko kuom gi richo molo kata ma private ing'eni they understand nyathini lakini ma public cha en ng'eno ng'iyo saa mondo moko kacho ni te moko. Koro mano miyo wabedo gi changamoto waneno ni afadhali ter nyathi into a private sector mondo som kocha nach ma kaka dhi kaw time gi seche moko japuonj ng'isi kata gima pok ning'e kuom nyathini ng'isi ni mama nani be ng'eni nyathini niga kama to niga kama in pok ning'e kokacho ni erokamano en expensive lakini wagone sirikal erokamano kendo National Council for Persons with Disability niwach nitie bursaries magikelo mek nyithindo mong'ol sana ka janyuol nigi kad manyien masani wuok ni imiyo gi bursary mar pesa ma at least chori kamoro. Koro mano be miyo budget wa seche moko lor piny matin lakini it's very expensive. Yeah. Mano bende makela e penjo moro kae mana penjo no bende adwa ni odhi ni Morena no ka wacho kae ni mamin Jaden wacho kae ni an nyathi Napoleon nogoyo ka nigi dweche 9 ng'ol ong'ol gi bathe konchiel to asetemo mondo ayud konya to ok nyalre. Penjna wendo ni nyithindo to kara ikonyo ka ochopo higni adi. Mara nigi higa 4 nyathi ma nigi ng'ol mana kaka isechiwo no ranyisi kanyo ni kotudore koda mano kadi mimiyo nyithindo mantiere kod ng'ol janyuol nyalo yudo kony. Nitiere higni kose janyuol otim nang'o janyuol mantiere kod nyathi manitiere kod ng'ol mondo en bende oyuda ne kony ahinya to bede yor somo kata yore mamoko ma obed ka jogo mantiere kod ng'ol yudo. Min Jaden daer ng'isi niya onge years ma waketo ne onge years ma National Council oketo ne mar ng'ol. Bora ni ng'ol oseng'ere ni nyathi ong'ol onego ni manyo osiptal machiegni kodi niach iseng'e ni ong'ol to ng'ol nitie ng'ol mok nen nitie ng'ol mok nen kabisa. Koro ing'eni kidhi otimne nyathi assessment kosetimne assessment kopo ni en Nairobi to manyo office mar National Council for Persons with Disability kata osiptande go bro ng'ise kama kopo ne okia osiptal bro ng'ise kama ntiere nacho osiptand serikal ong'e kama nitiere to bang' mano nyathi konya nyathi maber. Kwanza gin kony kaka mage ma gin kony kaka sani naneno ka sirikal oketo kony mar free therapies alafu no an gi mapping be koro mapping ni nitie yedhe mek epilepsy mano nego ni gimi jibe kar mapping ni gi diapers niach ka nipong'o to nipong'o gigo te through the mapping kaso jok manigi tuo mar chotra be nimiyo mogi mar wicho cha.
Ka wadhi mbele kod twak marwa, aneno kwadong' mana gi dakika matin kende to watieko twak mar okinyi ma kawuono, kata kapok wadhi e yueyo machielo Ken, kaduki e twak okinyi ma kawuono. Wang'eyo ni e piny Kenya kae nitiere chike ma bende oket piny ma onego bed ni rito jogo ma nitiere kod ng'ol e pacho kae. Chike ma kamago bende oseketgi e yo makare, kata wanyalo wacho gin okenge mage ma piny Kenya osegoyo maneno ni orang ratiro mar jogo ma nigi ng'ol e yo makare. To seche moko gin kuonde mage ma pok ochopo kare ahinya monego bed ni ijiwo mondo adira ng'ata ng'ata mantiere kod ng'ol e pacho kae odagi maonge akweda, maonge winjo ni an kora ang'ol, ok anyal timo ma, ok anyal dhi kama kamae kalure kod chal mar. Chike nitie to ok ni girom ahinya. To wan kama opogore gi kuma ne wantie higa 70-80 chien kacha. Nitie gima pod inyal tim. Ni problem manitiere maduong' ka ni Kenya ka inyalo bedo gi chik to ok luw chik. To ng'ama be onego bed ni keto chik iluwo bende oling' aling'a. Mano e makosa manitie. Chik mar Persons with Disabilities Act kata kobedo ni en gi rem moko to en gi gik moko moromo sudo ji mbele. En e chik mawacho wach 5% employment opportunities. En e chik mawacho konyo ji gi cash transfer. En e chik mawacho kaka weche ng'ol duto onego bed ni itayo Kenya ka. To wakaw kata wach cash transfer ni. Ok en joma ng'ol kende, imiye kata jodongo, imiye kata deye moti. Koro sani ei ng'ol ka imiye jok moko miluongo ni severe. Kaka gidefine severe ni akia. To ato ok onego ayud pesa no nikech atiyo. Onego giwach ni ng'ama onge yuto yudo pesa ni. To ng'ama nigi yuto ok yud pesa ni. Nitiere school fees masani kata council no chulo ne ji. Magi gik moket gi chik cha. Sani to aneno ka bet gitemo lose to chien kacha iyudo ni kendo pesa ni miyo nyaka jogo manigi nyalo mag chulo fees. Jomo ng'ol te ok jomodhier. Nitie jok ma ong'ol to nigi yuto. Ng'ato kama ura cha ka koro iketo ni chulo ne nyathine fees no ng'ol. Dong mano ok biwinjore. Sankok cha. Ji okawach ni chudo negi. Achiwo mana ranyisi. Achiwo ranyisi. Omiyo enforcement is a key thing. Ka wang'iyo weche infrastructure, nitie kuonde ma ji tiegore ka National Industrial Training Authority NITA kucho. Kidhi kuro, gin gorofe madhi malo ma lift kata chiel onge. To chik ting'eni wacho ni any public building onego bed ni bedo fitted gi access feature. Iyudo ka mano chik wacho, mano ok otimore. Iyudo kata sama igwelo ji lemo makoro wawacho ni onego bed ni yiere ji, to ono igwelo ji. Ndalo moko kata mana nying mar honorable senator Masiaya, iwinjo kiluonge ni youth leader. Nang'o. Ndalo moko nogwele, slot manokaw ne mar youth. Youth. To nitie slot moro mar disability. Bende ne jo siasa go kaw. Nying ma youth leader no kanye mano hai. Nikech okaw slot po machielo. Aparo ni mane gima nitiere. Koro iyudo ka enforcement cha is a problem. Nikech chik nitie to gineno ni the cost of enforcing it. Nengo enforce ni malo. Chik ni nochako ti 2003. Tingeni sections moko nobedo suspended. Nikech sirikal ne ok ready. Gine monego bed gine. To sani be watu wan otimne lokruok. Nikech nitie fuok moko moseneno. Wan gi gima sani ni e bunge iluongo ni Disability Act Amendment Bill. Madwa correct gaps moko moseneka. Gini osebede bunge koro madhi mana higni 5. Oko sudu mbele. Luoro nitiere ni kokale kaka en no, to sirikal ema kendo dhi bear burden mar implementing it. Koro they are running away. Giringo kowuok e gino.
Magi kore challenges maneno korka chike manitiere. To ok wan at ground zero. Mgala muwe na haki utampatia. Opogore kama antie sani gi kama ne wae chon. Eri nusu shari kuliko shari kamili. Jo Kiswahili wacho kama. Ano kidere Kiswahili kabisa katika Yena mar mondo mi wakao yoyo mar ariyo e twak marwa kwa duogo to abobedo kwa duogo e tielo mogik. Nyakora Ramogi Ajongi kidhi mabor imedo mana kete Ramogi TV. Virtual games za Shabiki zina make millionaires daily. Cheza JetX on Shabiki.com, launch JetX yako and fly to the highest multiplier na make millions in seconds. Make millions in seconds. Kubali kumoka na virtual games na Shabiki.com. E piny kae, tije magandika medo bedo manok kendo e okang' mamalo. Dhano koro manyo yore manyien mag tiyo gi nyalo magin godo mondo giyud omenda maginyalo konyore godo e ngimagi mapile. Riwri kodwa e chenro mar poko pogore ka waluwo sigana mamulo chunji mopogore. Inspiration, mostly I watch movie. The other one, anongo inspiration, kumadaki in slum. Kaka giloko nyak makende magin godo to bedo hala makelo negi pesa kendo ting'o ngimagi malo. Inyalo tiye kambi, iwoni tiyo matek to msara en mana macha. Poko pogore Tich Ang'wen ka Tich Ang'wen saa 2:30 okinyi mana e Ramogi TV. Kick by. This holiday season, Citizen Duka na Quickmart tunakuletea Mama Mpenzi Basket na deals kibao. Isitoshe, sasa unachagua kile unataka kurusha kwa basket yako. Zote kwa discounts nono. Imagine sugar 2 kgs at 269 from 279. Chapati flour 2 kgs at 139 from 169. Cooking oil 3 liters at 899 from 1060. Basmati rice 2 kg at 699 from 767. 4-pack tissue white at 159 from 186. Bar soap 800 grams at 159 from 200. Dial star 487 star 5 hash to select your item and buy straight from your phone. Once you receive your code, pick up your shopping from any Quickmart supermarket near you. Simple, fast, and super convenient. Other baskets on the offer include Mama Soko, Sherehe, and Daily. Citizen Duka, making your celebrations more sweeter. Beikori mar chako wuoth e piny mar thum. Thumbe mane oloko tieng' mang'eny. Fwenyo sigendni, wende mag piny, koda sigendni mayudore e wendego. Okay. Den gir radhi. Ngoma wake. En kama gik mane otimore chon koda matimore sani chopo e winjruok maber chuth. Ngoma owake wuok tich nyaka tich abich saa 10 odhiambo. Kick by. Malaysia truly Asia na View Travel. Explore the vibrant city that is Kuala Lumpur, thrill at Sunway Lagoon, and enjoy breathtaking views on the Genting Highlands cable car. The perfect blend of city life, theme park thrills, and natural beauty in 7 days from $1,440 per person sharing. Angukia deals moto na View Travel. Book now na lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 200
254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Machiegni kendo nyako Ramogi Ajwang' e tielo mogik e twak marwa e chenro mar mbaka oromo kinyi makawuono. Asoma ne moko kuom ote ma ochwalonwa kokalo e yorewa duto te mag tudruok okinyi makawuono. Yawre iwacho kae ni ma Samuel Chorwa kawuok Homa Bay County, Magunga Suba. To twak mukelo no bera. Owacho ni an gi ng'ola itena nokethore kasesomo carpentry matieko. To chieng' moro sirikal ne kawo joma ong'ola Kigoto to nadhi jodong gweng' noriemba. Mano wach malit ahinya. Iwacho kae ni an Jonte ka Dandora Phase 2 iwacho ni ng'ola mar ng'ato Nyasaye mong'eyo ok onego ijaj ng'ato kaluwore gi ng'ola mare. Ote mamoko ma bende pod uchwalonwa e Facebook amontiere live. Vitalis Ochieng' Wood Game Karari wacho ni amor kasemoletwa kaluwo chenro yo makare gi sechegi. Mana kaka iselero no ng'olo ok yombi. Onge ng'ama oyie ni oyudore hali aina no. Bende ok morne. Waseneno ji mathoth osekawo jogi e yo moro ma ok owinjore kendo achaya mimiyo gi ok ber. Nyalo bedo ni ingima maber gi jogi ionge shida. Koro jogi onego waluorgi kendo dwachgi watimnegi ka gidwaro ma ok ing'iyo chal margi. Thoth ji wigi wil ni hali aina ni chieng' moro dipoka oyudore negi. Wacho ni pek ma jogi neno achaya rach ka wuok achaya racha. Bende rach chalo jomeo mochayo jochan. Koro mano e pacha ka an kaka anene. Erokamano ahinya kuom ote makamano. Ka Honorable Byron Akiru bende wacho ni neno e yo makare ka entiere Mombasa. Wacho ni greetings to you Joyce and to our visitors in the studio. Wacho ni to me mine is the way those with different disabilities are supposed to be treated equally. No segmentations to be placed between them and other people who are totally fine. Because they are also human beings, not animals, and they should get their rights and freedom the same way people without disabilities are fighting for their rights and freedoms and get. Mago moko kuom ote majoneno magwa chwalonwa kokalo yorewa duto te mag tudruok. Nyako Ramogi Ajwang' med mana chwalo gi mokasomo agoyo mos kalore ni thuolo marwa ema dika rumo. Kata kamano mori nadwaro mar mondo be kapok watieko twak mar okinyi makawuono wadong' mana kod dakika matin kende. Mano dakika matin ne 10 to watieko twak mar okinyi makawuono. Kata kamano ere kaka wanyalo wacho ni tiyo kod lony manyasani seche moko nyalo konyo ahinya jogo manitiere kod ng'ol e pachoka nikech kopogore kod kinde machon mane waneno ka jogo manitiere kod ng'ol moko kuom gi ne onge kata gik ma ginyalo tiyo godo e yo makare obed e yor wuoth obed kata jogo manitiere kod ng'ol mano mar physical e yor wuoth jogo manitiere kod ng'ol mar winjo jogo manitiere kod ng'ol mar neno nitiere kaka sani lony manyasani osekelo gik ma ginyalo tiyo godo ere kaka mano konyo gi ahinya gi sani konyo gi ahinya osekelo konyruok ahinya kalure gi kaka kendo ngisowa history ne ineno ka en history ma kata sani kiyudo ka ng'ato dhiye to ok en gima ber neno gi wang'. Koro konyno osebedo ka konyo ji ahinya especially kintiere gi kad ni mana wacho cha kad mar disability kad no konyo ga ahinya nes jok moko wacho ga ni ok kony to kiluwa luwa ratiro gi to konyi ahinya miyo ok inyal wuotho maonge ludhe gi kande nes kad no ochung'ni e ludhe gi go kad no ochung'ni nyaka popo ni miyo ji wheelchairs to nise apply kiluwo go maber to miyo nyathi ok nyal mol kaka chon nyithindo ne mol cha ineno ndalo machon cha kata an kana tin naneno ka ji mol gi koro ne rach na lakini tamimi tim nang'o to koro daher jiwo ji ni nitiere nyithindo ka lure chakne igni 2 nyaka igni 17 nitiere kony mowuok kuom jo Kiwa Kijabe gitimo ne nyithindo manigi tielo mong'adre kata tielo mong'adre kochakre gi limbs kata tielo ma ok ni kare machiek gitimo ne gi free medical gimiyo gi tielo moro no
mar artificial prosthetic. Koro ng'at moro amora madohero mondo miyo ka in gi tielono kata kin gi nyathi mar nyithindo ginene mar nyithindo, kopo ni in gi nyathi manigi tielo mong'olno kata nyathi manigi tiende achiel, kuom jok mok winje maber, akwayi ni kinyalo gocho ne Jokiwa Kijabe mondo miyo okonyi nas gitimo gino nono. Koro inyalo chopo e namba gi 0701 22 44 55 mondo miyo gibuki mondo miyo gikony nyathini. Kinyalo mana nuo namba no kendo. 0701 22 44 55. Iwacho ni nyathini nigi ng'ol mar tielo no, to gibro neno kaka gikonyi. Tielo mong'adre kata tielo achiel gikonyi gi prosthetics. Gidhi konyi go to gidhi miyi go manono. Koro tem matek mondo mi tudri kodgi e namba no. Ageno ni jonyuola ma nyalo bedo ni nitiere kod nyithindo mantiere kod ng'ol ma kamano nyalo tudre kodgi mar mondo mi giyud kony e yo makare. Kapok watieko twak mar okinyi ma kawuono, kaluwore ni twak ma kamae bende en mana mar jiwo jogo mantiere kod ng'ol e pacho kae maneno okinyi ma kawuono kod jogo ma seche moko neno wato nitiere kod ng'ol to nyalo bedo ni chunye osetho ni koro datim nang'o. Kwadhi kwatieko twak marwa Kennedy, bende inyalo nyisowa kata achievements ma iseneno ka jogo mantiere kod ng'ol bedo godo e pacho ka, obede sectors mopogore opogore minyalo lero ne ji kata ma isekonyo kowuok e riwruok mari mar mondo mi gidhi mbele kod ngimagi e yo makare, giyomb ng'ol ma gintiere godo. Wasekonyo ji mang'eny, to kapok adhi mano adwa wuoyo matin kuom teknoloji manyasani kaka iwacho cha. Teknoloji ni inya ng'iye yore mopogore opogore. Nitie moko ma promote mobility, nitie moko bende ma promote accessibility, nitie moko bende ma promote tij ng'ato. Koro teknoloji ma wasebedo go sani nitie kata Zoom geni mobiro, Google Meet geni mobiro. Covid nopuonjowa ni kare samoro inya tiyo e ot titiyo atiya maber. Jomong'ol mang'eny niga gi challenges mag transport. And part of gik mwaluongo ni reasonable accommodation luwore gi kambi mitiye, inya yie ni tiyo from home to kiwa the challenge mar transport cha. Itiyo maning'e ni technology okelo relief kanyo. Wheelchairs tinde nitiere moko ma ringa gi betri. Ng'ano manigi shida idho matatu nyalo transport him or herself comfortably gi wheelchair bilani. Kaluwore gik ma wasetimo, nitie ji matiyo nyaka ne wachakore 2015. Wasekonyo ji 1,038 modonje tije. Ok en tich mayot, magi tije to kaka wapimo tich, en tich ma itiyo, ichulo NSSF, iluongo ni dignified and fulfilling work. Mane ma waluongo ni tich. Nyaka sani ji 1,038 mosekale lwetwa. Inua Bizni ne wachako pilot gi Kajiado to gi Kilifi. Wan gi ohala 115 madhi maber through initiative marwa mar Inua Biz. Nitie kata ng'ama okale lwetwa masani mbunge e bunge wa Makenya ka. Nikech oko miya thuolo na wacho aluong nyinge. Mana nyawegi kanyo. To kale lwetwa, wane mwami exposure. Ne nitie ndalo ma kata kobiro irwa, so siling 200 ni kimiye to mor malich. Sani en mbunge e National Assembly ka. Ba ochualo gik ma konyo jogo manigi ng'ol. Ma e koro ema ojede masani bro wacho ni wan kode gi beef. Wan kode gi beef. En ka koro sedhi kacha. Koro wiyo wil be kata tudruok monego bedgo kode malong'o cha koro otemo no ringo matin. Akiani ong'e ni nitie gik monego penji
to ok oikore gi duoko. Koro ka kendo shida mantiere kendo miyo apol kendo koro santie forums matiyo kode kaka example mar kaka kik onego bed ni watimo tijewa. En ani nyinge to kanya luongo ka to en ng'ama nitie. Kik iluong nyinge nikech boonge kae mar mondo mi ochiw reply. Ber ne ni dholuo be okia. Koro aparo ni e yo machiek en ni riwruok marwa mar Riziki Sauce oikore mar temo kedo ne ratiro mag jok mong'ol sana sana e yore yuto. Wantie Nairobi ka ofiswa ni Karen, kibiro to ichopo stage miluongo ni Kisembe, chalo ng'ama dhi Rongai, Kisembe no kanyo tidonjo gi Banda Lane, just after Banda School the next right turn en Banda Lane, tidhi gi yorno, tidhi yudo signboard on the left, Royal Close, idonjo gate number 93, kanyo Riziki Sauce nitiere. Riziki Sauce manyo ng'ano ng'ol ma nigi tiegruok moro, odwaro tich, ng'at ma nigi idea mar business dwaro tich, ng'ata madwaro information about disability in Kenya, ng'ano wadwaro, wanyalo miye information, wanyalo refer kata kamoro kopo ni gima odwaro no okwane ma wanyal timo. To sector wa map environment wa maber, wang'eyo ni ng'ane deal gi gini, ng'ane deal gi gini. Koro wabro refer as appropriate. Jo manyalo dich ni oyuda e simu bang' mana jo mong'olgo aparo. Kama kagi kanyo ke mwonde mal kaloni pod wadong gi daka 11 mo kapok bende ya gichiwo wach ni mogik kachiel kod seche moko kaka inyalo yudi. Morini in bende kinyalo nyisowa seche moko achievement miseneno ka nyithindo mantiere kod ng'ol nitiere godo ahinya in kaka janyuol manigi nyathi mantiere kod ng'ol to bende nitiere machiegni kod jonyuol mamoko manitiere kod nyithindo manigi ng'ol. Okay, achievement maseneno, ngeni therapy is very expensive. Koro, mane achievement mamoranga ahinya. Without therapies, onge kaka detimore. Mane achievement maseneno, maduong' ahinya masebedo ka, nosebedo kwa dhiro, to dhi mbele maber, gi ma podwa rito, na serikali ngeni mana serikali. Koro podwa rito, gi achievement mek nyithindo madhi school. Kwanza nyithindo mong'ol. Aso gi achievement ma sani koro at least ji chako wacho ni nitie jok miluongo ni caregivers. Na chien kocha ninyalo chung' tiwacho ni yawa ang'o miyo uwacho mana jomong'ol to kuwach caregivers. Na ka onge wan caregivers kendo yudo ng'among'ol te ineno. Koro nwasiko kwa ngiso gi yawa. Seche mwacho jomong'ol gi pare uru kata jok moda gi jomong'ol gi. Nach jogo be kadhe matek gin gi ting' mapek. Gin gi ting' mapek. Tinde at least waneno ka inyalo luong nyingwa kamoro caregivers. Lakini machoncha ne onge. Koro those are milestones. Gin achievement moro wa. Kata ka poko chopo kawadwaro lakini moro ahinya. Anno kwa dongi daka 4 kende awacho na paga chiel kata kamani gisani thuolo mar orumo adongi daka 4 kende adwa na poge ariyo achak kodi Kennedy wach ni mogik ka watieko twak mar okinyi makawuono apoge achiel gi nus amba ni gi nus moro maloro godo chien. Erokamano. Aparo ni mokwongo agonu erokamano kuom miyo thuolo mar wach ng'ol e studio maru kaluwore gi chenro manitie nyoro mar UN Day for Persons with Disabilities. Gima watemo wacho kae sani en ni jomong'ol go be gin dhano ka jomoko. Onyalo bedo in, onyalo bedo watni. Gimoro amora mitimo kata mipango, pange king'eyo ni pango ni in owuon, ok ipang ne ng'ata ng'ata. Riwruoge ng'eny matiyo tije mopogore opogore, to en kwayo mara ni ng'ata ng'ata mong'ol manigi yo moro monyalo tudore koda kaluwore gi kaka giwinjo twak madhi mbele, inyalo gochona e 0725 228-337. Abro loso kodi, abro ng'eyo gima wacho kodi, luwore kaka ibiro, tabro kei kaka winjore. Kei gi dwaro makama, ka en dwaro ma wanyalo andro kaka Riziki Sauce, abro ng'isi kaka watime. E yo machiek, ago erokamano kuom thuolo mwayudo ni. Erokamano ahinya Kennedy Okong'o. Morina wach ni mogik ka watieko. Wachna mogik dairo go erokamano maduong' nech yudo nafas mondo mi ng'ato mi nafas miwuo okoyot. Ok yot. Koro dairo mana jiwo jonyuolwa kik chunywa tho. Wamed mana jiwre
to tem ahinya mondo miyo idonje groups newach groups gi tiego ga ji. Iyudo ng'ama nigi nyathi ma nigi 10 years nyalo tiego ng'ama nigi nyathi ma nigi 2 years. To ahinya ne jonyuol wacho ga ni disability cards gi gikonyo e yo moro. Gitie yo ma gikonyo go ahinya. Kwanza yore school to gi yore mek assistive devices. Tema ahinya mondo ikaw card ni to tema ahinya mondo ibede mapping. Na seche mine mapping cha nitie program mabiro idhi mi jonyuol yedhe mek epilepsy nono to kendo idhi migi nyaka diapers nono. Koro seche mionge gini ni cha seche ma ionge mapping cha idhi koso tidhi neno ni ang'o mimiyo jok moko tanto komiya. Mano ema daero nyisogi ni temuru ahinya mondo mi uyud kadno. Erokamano ahinya. Aneno ka ng'ato bende ng'isa ka ni my name is Samuel Onyango Nyamburo. I'm a person with disability and have a registered business. Getting capital is my problem. Capital bende ukonyogi go Kennedy? Mokwongo capital kanyo kata na National Council for Persons with Disabilities nigi chenro moro ma gi finance go LPO. Sana ma nyalo dhi irgi ni ma NPO ma yudo kata local service order mar tich monegi ti gin gi partnership gi KCB. Gine ma gimiyo KCB pesa no mondo miji capital. Erokamano ahinya. Koro winja ne mondo omany gira gi jo National Council. Erokamano ahinya Kennedy Okongo, jata chenro Riziki Sos kachiel kodin Morina Sharon mano Neuro Kids Warriors Organization Caregivers. Kuom kaw thuolo mar okinyi ma kawuono mar mondo mi ubi watwag otudore koda tieko akweda mar joma ong'ol e pacho ka. Nyakwara Mugiajwang' in bende agoni erokamano ahinya kuom bedo kodwa nyaka gi sani mwachopo e giko mar twak marwa kata mar chenro marwa mar odiochieng' ma kawuono. Wageno ni akweda ma thoro mi jogo manigi ng'ol e pacho ka ibiro rumo mar mondo mi gin bende gidaga mana kaka joma moko kendo ratiro margi onego bed ni rango kata irito e yo makare maonge akweda moro amora kata maonge ketho ratiro margi. Nyakwara Mugiajwang' ibed kod odiochieng' maber oriti masani e lo Cleophas Oluoch ma bende ne oneno ni chenro ni obiro ni yo makare. Wagoni erokamano ahinya. Ibed kod odiochieng' maber. Nyinga Joyce Odur.